Kapok wadhi mabor to kotenre kod wacha bende mar yuto mar ringre ma bende ni wito karta kama kwari. Nyiswa ni to ere chenro kaka dhi e timo nonro makama. Seche moyudi ni wayudo ringre makama to ere kaka step gi step ma bende timo mana ni otim nonro kendo yud duoko makare. Mokwongo onego bed ni ikawo ringre idhi timo postmortem. Postmortem kotieki titimo DNA mondo tim identification. Nekech ringre gi moko koro nyosechako kethore. Moko be nyiwacho ni wich opogore go. Chiel moro nyawinjo kowach ni wich nyopogore gi del. Koro onego bed ni sani gimed wakete pachwa ahinya en nonro mar science mitime lab moriwo DNA mondo wayud ni to jogi gin ng'a gini. To sechego bende jo Kenya ma johera gi olal bende koro nyalo dhi machiegni mondo gichiw sample mondo sample gi ong'i ane ni to be gin sample ma match gi samples ma DNA osekaw motere chemist mar sirkal. Kanye kama onego bed ni chake. Kasto jal miwacho ni koro konyi en nyone. Ento onego bed ni obila osekawe mondo tere doho mondo doho wach ni tere ane ir dokta mar obwongo mondo ng'i ni be pache ler. To mondo luongne okil. Di 90% kiyudo ga joma yie ni nyegi nekogi. To ka wang' otere doho to chik wacho ni onego miye wakili mare. En gi ratiro mar bedo gi wakili. Koro seche ka inyayudo ka koro kendo dhi okwer ni magi ok kaka nyowacho. Koro en be onego bed ni sechego ka osetere koto wacho kata ni dhi timne nonro mar science mondo timne mental assessment to neni be onyalo chung' e doho mondo somne makosa miwachogo. Kasto koro bende timne DNA mondo ne ni to ringre moyudi gi be nitie moro ma koke moro yudore ni ne nigo machiegni. Magi kaka itimo nonro go.